wach mane ma in go gokinyi An achiwo maber. Ang'iyo ka ranking nyotim mag jood bura. Kendo jood bura mabeje nyotimnegi ranking. Nyo ayudo ka migosi Otiende Amollo. Kaka rekod ga kitiyo. Okay. Otiende Amollo dhi maber. E rankings yoko duto te nobedo number 2. Number 2. Mano thumbs up. Otiende Amollo nyote. Chokna gi piny. Wuogna gi piny. Aneno ng'ato gi piny kono Nyanza ka. Ana gi kono kibiro malo. Ni kanye? Gi piny kono. Okay. Joma tiyo maber go ochuno ni nyaka isomna. Somna joma onego pull up their sioksi. Joma ng'a? Onego pull up their sioksi. Kora cha gi malo koso gi piny. Piny mogik. Piny mogik. Number 20 koso number D. Number 100. Gino nyochopi 100 Javan. 100. Okadwa dhi. Sano kinyi. Sokni sano kinyi. Gino ang'e maber ni nitiere ywaruok moro madhi bedo mbele ka. Koro jomoko biro penja ni bedo nade. But gima ng'eyo. Jomoko be ma jomoko chodho namba. Ng'ato bedo number 242. Jomoko to chodho namba. Ongawoni 242. Lingane. Lingal som kenda. Namba 2 Amollo Paul Otiende. Mano rarieda. Namba 100. Namba ni? Namba 100. Rangwe. Gogo kocha. Okay. Ato Bisemeka. Carl James Wambura. Obedo namba ni? Ne prochoga beach. 95. Wasuro pio. Saras. Mano kaka MP nitiyo oko kanyo. Kato kiwuok kanyo. To isewuok Cheme. Kama koro kendo ni ka Suba North. Suba otimo? Suba North. Odhiambo mi Grace Akoth. Kono nyaka nyinge manie kitambulisho mapuonye. Kwa kia maga mpesa. Otimra. Raboro gabiro. Obenda badi. Raboro gabiro. Wasulo mbele. Wabiro ndhiwa. Iyo kaki ni sudura lau. Idho kabiro. Oweno Martin Peters. 77. Koro. Udirongo. Kawuok kanyo. Achomo Rongo. Abur Paul. 64. Gini nyodhi kodwa maber manade. Okay. Game donge? Koro wadhi ka kamane jakoyo weni. Elisha Uchieng. Odhiambo. Raboro gabich. And 58. 58. Abich gaboro kanyo. Okay. Moroni jamuroni. Moroni. Iwe Gideon chanda ka. 53 ka. Ng'ati kabisa. 53 ka ang'o miwewo chando iwe nang'o? Mano ng'ati bondo donge 53. Mano mheshimiwa ma orito mheshimiwa. Mano kama jakom wuok. Obedo namba? 53. 53. Kato wadhire kanyo. Wandai. 32. Ni 32 kanyo. Donge. Mano dongo gonja. Kato Shakir. Shakir pod ni malo. Iwe ng'ane ka. Sir Charles 27 ka. Atok ne waidho malo. Ne waidho malo. Okay. 27. Dong Sir Charles okondo Kasipul. To Kisumu East iwe nang'o 31 kan. 31. Acha Kisumu East 31. Wuon mogo. Chakin. 31. Okay. Tiyo maber. Okay. Mogo donjo ndi. Kaito. Ato kwa wuok kanyo. Wadhi 23. Kasipul wasewuok donge. Wadhi ka Oluoch. Wadhi ka Anthony Oluoch. Mano Nairobi. 23. Madhari ni ma Nairobi. Madhari ngeni mano Jaluo fall. Jaluo fall. Kato koro Kisumu West. Una Oluoch. Lago. Bedo namba 13. Pargadek. Temo. Eto David Ochieng chama kure. Kapinji. Moko gi beni malo ka goso kinto ng'ar gi oko.